moro doho tamore ang'o makoro nyaka timre sani? Gima nyaka timre Trevor, ng'ato ka ng'ato ng'e tije. MPs balosonwa chike e Kenya ka mamane tijgi maduong'. Oti tijgi nikech wang'eyo ni nitie bills mabiro mawuok moa ka executive ma ka gidonjo kacha to nitie kaka itimogi mondo mi gikal kata ka gin maricho. Wanyalo paro magi te kichako gi finance bill, regime mar Uhuru Kenyatta, ineno kaka parliament ne function seche moko. Emomiyo anyisi kapod adok chien kacha ni gini obedo gima ber ni koro kere mowache en owuon. Owache ni ebe oneno ka mibadhi ni e assembly. To ka mibadhi bete assembly mana ka giriwore gi executive. Ka executive ni tiyo tije owuon, ka en otimo oversight gi legislative olosonwa chike ma watiyogo ka. To ng'iyo ni gigo bedo implemented maber, mamage tijegi kabisa. To de ok wabedo gi shida ma wabetgo gi. But wasemiyo president apani thuolo be mang'eny ahinya mar timo gigi. Ker mabiro to nwang'o ka odonje momiyo samoro kwatiek election, inong ka president fight mondo mi obed gi numbers e parliament monyalo control go. Pinje mamoko ang'eyo un jomosewuotho ung'e ni pinje mamoko nitiere ma samoro president nyalo bedo ni oonge gi majority e kacha, joka tiyo tijgi. Ka ng'ato omako tije ni tiyo, nyaka teko mi duol moko ma lawre gi weche mibadhi gi. Ni nyalo mako ng'ato moko ko bedo politicized, to ko bedo giri siasa. To be wadhi nwang'o mana ka Kenya riere, but osebedo tabu maduong' ma wan go mar mibadhi, ma odwaro tije mang'eny, kata ka lemo be dwarore i, onego chako medegi. David, ang'o makoro nyaka timre sani? Nikech ing'e ni duol magayo mibadhi gi ging'eny. To nitie jopiny wacho ni ok gisebedo ka gitiyo maber. Omedgi aput, doho ochung'. Koro ang'o ma nyaka timre sani?